Eno odiochieng' maber, jahera mar Lolo TV, maendi chiro mar kuku mar wach mikelno kinde ka kinde kod Jeff Olumbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche go mag bill mabende ne oketi kogno kod jatend piny owacho mabende ong'ere kaka Bank Amendment Bill mabende ne okal masani koro gayo weche mag medruok mag hola to moloyo e bengi ma pacho kae. Antiere kod jalony e studio kaendi mabiro nyiso ni to maendi nyiso nang'o ne oganda ma pacho kaendi ne bengi kaachiel kod uchumi mar piny mar Kenya. Abro rwake e studio. Erokamano. Mos oganda wa inyisi gi nyingi county ni kaitwa dhi. An iluonga ni Anthony Jaraganya, awuok Siaya County, Ugenya constituency, igweng' miluongo ni Sega. Erokamano nya Anthony arwake e studio anamanyi joma makalo ne okonyal yudi to kata kamano ero wayudi kawuono wantiere kod mor. Weche manoketie kogno kod jatend piny owacho mar the Banking Amendment Bill masani koro en chik ma oketi mondo gago weche mag interest rates e bengi. Inyalo lero ni wach niri en onyiso nang'o? An gima neno ni gima osetimore en gima timore maber ahinya. Kanini an e program moro mar Lolo TV miluongo ni Cardinal Talk. Nawacho ni Uhuru Kenyatta banks kod lobbyist ni kamora achiel jo Kenya ni kamora mopogore. Koro ne en tij Uhuru mondo ne to obiro bedo gi jo Kenya koso obiro bedo gi jo bank. To en gima ber ahinya ni Uhuru oneno maber ni ber mondo bed gi jo Kenya mondo winj ywak mar jo Kenya. Be no dhi mbele be o sign bill koro sani olokre chik. En gima ber ahinya. An wuon na mor. Ang'en jo Kenya mang'eny be mor. Erokamano nya Anthony, awinjo kae wacho ni in imor. Koro nyiso ni achiel wadwa ni mondo ing'e wach niri e okang' madirom adek. Nyiso ni maendi nyiso nang'o ne jobengi, maendi nyiso nang'o ne raia kaka wan, to maendi nyiso nang'o ne uchumi ma pacho kae. Kaka jobengi, jok matiyo tije bengi, magin tijgi en holo ji kod services mamoko. Gin sani aneno ni nweng'o magisebedo gi nweng'o mang'eny chabro dok piny matin. To kendo mar ariyo en ni koro gibro dhi mbele gi timo miluongo ni innovation. Paro manyien manyalo miyo gibed pesa mang'eny, gilos pesa. Nikech koro pesa ok gibiloso mana ni holo ji kende. Nyaka girang kaka ginyalo loso pesa mopogore gi holo. Mano nyiso ni innovation team margi nyaka bed piny biranga ne to en ang'o en paro manyien ma ginyalo kelo mondo gichak loso pesa kaka bengi. Mar ariyo en ni ineno ni hola be koro nyaka girang to be ginyalo holo ji mawuok oko ma Kenya. Ok gineno Kenya ka kende ma ginyalo holo ji. Ginyalo holo ji mopogore gi Kenya. Kaka ananeno ni kata holo ji kaka institution kaka counties. Counties pokaneno ka bengi chako holo counties pesa. To mago gin opportunities ma bengi nya tiyogo mondo gi hold counties pesa. Mogik en wach mar national government. Kirango gi bengi, nikech national government be jakao ga loan kowuok kuom bengi kabisa. Sana ginya nwang'o ni national government wacho ni one treasury bill wanya wacho ni en 10%. Mano nyiso ni kopore ni holo national government pesa to gibiro duoko ni tamara par mar pesa mi holo gino. Koro kopore ni jo national bank ochako holo pesa kuom bengi, mano bende opportunity ma bengi nya tiyogo mondo giyud profit. To holo ma giholo go ng'ato kaka an, ng'ato kaka in, ma iluongo ni unsecured loan. Unsecured loan en ni biro tiwacho ni Jaraganya be inya chulo pesa. To nyiso ni kirango payslip na pesa na nya chulo. Mano nyiso ni kata koka chulo onge gira moro minya maki kata minya kawe. Mano unsecured loan. Jok matimo unsecured loan wan aneno ni wadhi winjo maber kabisa. Nikech inyalo holo pesa tihole gi nengo moyweyo. Ok kaka ne timre chon. Miyudo ni iholo siling 1,100
to ibang'i ibro chulo siling 1,250 kilo pesa michulo. Mano ing'e nene ok dhi koro maber ahinya. Mago e gik maneno ni biro timore. Ai kwarango wach economy sana kapok adhi economy. Bengi winjo kochako wacho ni koro gin loan miluongo unsecured loan ok gibi miyo ji. Koro gidwa lore. Koro loan ma gidwa miyo ji en mar secured loan. Mano nyiso nang'o? Ni giri moro. Minyiso ni mind ma ka okachulo to peya to ukaw dhigo. Manya ponga moro kata manga chamoro. Ka okachalo chulo to yuayo dhigo. To ing'e ni mano an kaka nanene en ni to mar to ng'ama nigi pi mamako gimoro amora. Nikech gima ber Kenya ka ni bengi ng'eny. Ka bengi ng'eny achiel ariyo bro wacho ni wan ok wamiyo ji unsecured loan. To moko bro luro mos wacho ni abro bito iwach ni ng'ato. Bang' ndalo matin tibro non ka ngono ka gichako miyo ji nengo moyweyo. Mano e gima rito. Ai penjo moro penjo. Penjo ni to kapok wadhi weche mag uchumi gi kaka common mwananchi to koro wadwarango ni to common mwananchi ma ndi nyiso nang'o e weche mag olagi to ai to uchumi nyiso nang'o. Kapok wadhi mano ing'e gima mako dhoga ni chien kocha chande kapok ne migosi wuok e to kogno e paro ni ne wabedo kod romo kod the Bankers Association kane giluongo kaka jofwambo ne gikwedo wach ni ka giwacho ni maendi mano mane osekale od bura giwacho ni wakwaye ni mondo kik oketi e koke tok ka Uhuru oseketo koke paro ni ma koro bedo chik gichak giluongo wa e romo ka koro giwacho ni gimor kod wachno ok ang'eyo ni kaindi nikech gima ne timore gima ne gidwa ni Uhuru ket koke e wachni gin interest mane magisav be gisav interest mar jopiny kose gisav interest mar directors mamagi kata shareholders nikech nyaka wapenjre kanyo ni en interest mar shareholders magisav kose en interest mar jopiny to adiera makende gin interest magisav gin mar shareholders mamagi jok ma oketo pesa gi weg ohala mane gima gisav koro miyo tich mane gitimo no mane giluongo no giwacho no Uhuru kono guket koke gino gin ne gitiyo tich michulo gin mondo giti koro an mondo ne kabwo koro ineno ka koro Uhuru oseketo koke to koro wacho wamora to ang'o molokore en gima timore gidwaro ni koro kako Uhuru oseketo koke no manien gichikno nyaka koro tikore koro wacho ng'ani koro sepongo koro wagaga badwa piny watietiya gimoseyudo ok no gimor nikech kiwinjo gi kata ka giloso media houses mamoko ok gilos ka jok mamor mamano to gilos jok mamor to nomigi opportunity mane ginyalo loko gi notamo gi emomiyo koro chik kelo manyien mondo omigi gitim jopiny maber nikech Jeffers jaga bedo ka wacho ni onge kuma bengi kete nwang'e pesa ma gimiyogi kamoro mwakia en pesa ni en pesa na mwachoko karachiel to pesa ni emimiyo ng'at moro kaka loan to sama gikae kuoma to interest manwang'o to onge sama gikae kuomi interest mayudo to onge to ng'at mar adek ma koro iholo ni to interest okete 17%. Koro gima bill ni wacho nika pesa na maketi bank akito pesa na e bank pesa na no be nyaka nyuol interest to nyuol interest na onyuol interest ni kopore ni TB rate only 10% kaka 10% kan koro pesa na mani bengi pesa interest monya nyuolo is 70%. 70% mwanangu sinangu ni 7% of the base rate. 70% of the base rate. Manungizo ni base rate and 10%. 70% manungizo ni kakito mia. To silenga berio moro nitie mabro yudo interest rate. Koro mago mane interest rate makoro pesa no bro an. Ka akita tonge matimo. Bengi proga kadi mwisho dwe tiro komedo tane not wajan my interest manye ayudo it is at 7%. Mago gingik maber
To koro kata ka be kan loan. Yes. Loan na kaka sani. Kaka Samuel Osin. Yeah. And 4% plus the base rate. Ka base rate and 10%. 10%. To koro interest rate na group do 14%. 14%. Makinyal charger mohingo mano. Kopore ni gono charger mohingo mano. To nyaka wandikre. No, 0.5 mono ko siket kanyo gi bengi mo. Bengi mono wacho no koro obro miugo at 14.5. Mano ko ba. Maka gimedo. But 4.5 gimedo no nikech base rate and 10.5. Koro gimedo na 4%. Koro medo mana 4%. Yes. Ma koro namo ni koro pesa na interest rate ibro na charge ngo. Kopore ni gidwa no charge mokalo kanyo. Yes. To nyaka wandikre. Nyaka wandikre ka gingisa nango. Ni bwana an jaragenya inoneno ni risk level ni is too high. Yes. To waneno ni mondo ichulo gini okyot. Wadwa ni mondo wandikre. Yeah. To ka anyalo tamra unya ketna di risk level now is too high. To an onge ngama gok ng'ato masesi go. Yeah. Yes. Ntie elaborate procedures manyakalo mondo ibed charged hard and hard. Yes. Koro mage gin gik ma ananeno ni otimre maber e Kenya waka ma adoko ni uru erokamano kuom keto lwete. Ang'e japenjera ni nyisa gimoro achiel muro setimo maber. Pok ni nyisa anene. Koro kawuono nyisi. Kawuono yodo motimo maber. Yes. Koro in gik mosetimo mathoth gi pok inen. Mane te maneno. Osetimo gi mathoth. Jara Kenya awinjo ber. Gima dwaro koro wadhi en to ne ka bende wuok kodi kaindi kane paro ni ripod pok nokale kate od bura no wacho ni maendi momiyo gana mathoth rengo dhi e SACCOs nikech interest rates manie bengi ni malo miwuoro. Koro sani iri dibed ni manyalo kelo pogruok oganda dhi chak wuok e SACCO koro gidok e bengi koso manyiso na. Gima bro timore en ni competition bro dhi bedi. Nikech miyo ji interest rate at 12%. Yes. Bengi koro ichawinjo ka e wacho 14.5%. Koro base rate nyalo chopo nyaka 8%. Ma ibro nwango ni bengi kod SACCO interest bedo machal. Gima ber gi bengi ni inyalo holo kata kionge kod pesa moro misekiti. Yes. Nyen SACCO timi 3%, 3 times what you put in. Yes. Koro mane pogro. Kamano competition maber ibro nwango koro sani SACCO bende bro tan bwana competition matek koro waduoke interest rate ni chien to nyaka 8% to nyaka 9%. Mano bro konyo jopiny kabisa. Gima be nyako opinje. Ni kopore ni interest rate is at 14.5% kako wache. To be bengi bro miyo ji loans. Nikech wanya keton interest rate and 14.5% to bengi wacho ni okomiji loan. Mani ino timo tij nono. Koro jok mane kata ne dwaro nwangie pesa go podok ginya nwango. Nikech bengi otamre minyogi. Yes. Koro gima nyako watim ni watem encourage bengi ni mondo gitem ni ang'ono miyo joma ng'eny loan. Jok manya chulo. Yes. Ma ageno ni gibro timo nikech ang'o directors mamagi, shareholders mamagi ok bi yie ni profit margi odong chien. Koro kuma gibo lose pesa en ni gimiyo loan ji mang'eny. To ji mang'eny gi achiel kuomgi nyaka bed mamboka, achiel kuomgi nyaka bed ng'ama riembo peng, achiel kuomgi nyaka bed japuonj mopuonji primary school madwa kawo loan banyawa liga kata banyawa pikipiki. Magi e jok makoro wadwaro ni onwang' ka nyalo yudo loan mondo gitim nade mondo gichak develop gengi. Kaka sebedo kawacho ni kipidho yath tidwa ni yathno otwi kendo onyak. Ok iol pi e oboke ne malo, iolo pi e tiende kendo iketo manyiwa e tiende. To mano kitimo kamano to economy chako dongo gi piny mamonjiko gi. To koro kochako dongo gi piny wan jok man middle kaka an waluongo ni middle class. Wayudo ka ngima bedo mayot kabisa. Erokamano Jara Kenya. Koro mano isetieko na mar bengi. Koro idong' gi wach mar common mwananchi kaachiel kod wach mar uchumi. Nawinjo ka mar uchumi mane idhiye mapiyo piyo. Wachno ni ma nyiso nang'o e uchumi mar piny Kenya. Uchumi mar Kenya an gima ber nago ni sana kiyudo ka inyalo paro ka Mwai Kibaki ne president. To bank loans now biro nyaka 12%, 12.5%, 11%. Anya paro for 208 ka
this 2.8 around 2.8 akawo loan at 11%. Yes. Mani ene loan ma beche ber. To kineno ka joma ng'eny nyaka loan. Mano nyiso ni kata ute joma ng'eny nyagero kaka jok modak Nairobi, jok modak Kisumu to madongo. Inwang'o jok mang'eny nyanyiewo mtokni, jok mang'eny nyachako biashara. To sama gik kamago timore, ni nyagero udi moro. Ng'ama goyo mtafuara, ng'ama loso mtafuara, nyaka nwang'o mare. Yes. Ng'ama uso pi, nyaka noyud mabare. Jok madhi mjengo, gibende jomjengo, jok magedo biro bedo mang'eny. Jok magedo ka bedo mang'eny, jok matiyo biro bedo matin. Koro kata pesa michulogi dhi malo. Nikech jok magedo ng'eny. Gibe gin gi tije. Nikech ng'eny seche moko inyalo dhi kamjengo. Tichung'i rangach kanyo. Kirito. Tiwacho ni bwana kawuono wakawo na ji adek. Jok modong' mundogoro. To ka ji gedo jok mang'eny biro bedo gi tije. To jok mang'eny bende biro chako biashara kaka mag hardware. Kaka duke. To duke gi biro ndikie ji. To mano ng'ato ng'eny jowa biro bedo gi pesa gi lwetgi. To mano koro trade bedo mang'eny. Jok ma nyiepo, jok ma wero bedo mang'eny. To mano e kaka ekonomi dhi mbele. Emomiyo asebedo ka pimo ni Amerika ok ni koro ni gin pesa mang'eny. Nitie pesa nitie ma circulate mang'eny. Yes. Oganda nyalo mulo pesa. Koro ng'ato tiyo matin mamare to nwang'o pesa. To nyiewo gimoro. To mano ekonomi dhi mbele. To jok ma timo industry, jok ma loso lewni, ma loso wuoche, jok ma loso music system, jok ma loso gimoko, ginwang'o kama ginyalo use gi. To mano e kaka gimoko dhi maber. Emomiyo inwang'o ni ka ekonomi dhi maber kamano to mama ma nyathine tuo. Yes. Onyatero nyathine osiptal. Mano ngima ma nyathino dhi maber. Skunde be onyatero nyithinde e skul. Biro somo maber. Sama mago timore, ekonomi dhi mbele, piny ngima ji bedo maber. Ma ananeno ni jobengi chuny jok dok chien. Gidhi adhi mbele gimiyo walem mondo wadhi mbele gi gero Kenya. Kenya ni marwa duto. Ng'ato kik wach ni Mwalimu Nyerere ne wacho ga ni gimoro nitie ni awinjo mana maber ka Jeff winjo marach. Ni kan gi pesa to Jeff onge pesa. To akaparo ni piny ber kod. To aneno owacho ni en odwaro a situation ma Jeff nigi pesa to an gi pesa. Jeff yembo mtoke to bare yembo mtoke. To koro piny dhi mbele kamano. Makoro gik minwang'o ni gik mag tije mag mibadhi jokuoge gi bedo matin. Ng'ato nigi tije. Ng'ato nigi pesa ne lwete. Be ing'eyo ni pinje kaka Netherlands kamitwe ji tiyo lok nikech jomitwe onge. Na winjo wachi. Agombo ni piny mar Kenya bendo chopi. To mago dhi kamano ka ji nigi pesa gi lwete. Rokona jara Kenya manyiso ni maindi gi mitemo wacho kata kakoro poka penyi mar kono na inchi en ni maindi en mor ne oganda kaka wan. Manyiso ni maindi en step maber mabende nyalo konyo jausalot chande, nyalo konyo ng'at mane kinyozi moro, onyalo konyo waduto mondo modongre. Jara Kenya wach wadwani ya penji mogik en ni dhano osebedo ka wuoyo weche ma dhano wacho koda kowe ma ok penjo weche nitie. Dhano wacho ni Bill ni rino setere chiegni diriyo didek to isiki goye mana piny sani ni koro ni nyaka ne kale ni maindi en iga mar siasa. Wanjo ka tam mani tiyo godo en ni anything can be signed into law sani kama kani en mar jopiny iwe neno wachwe na iparo ni ang'omo bende timing mar keto kogno iparo ni kalore gi time mano osebire chon ing'eyo maber. Ok en gima kokano biro dichiel. Osebiro osegoye piny diriyo. Maindi mar adek koro kale iparo ni wach ma ji wacho. Wamona nyisi ni osebedo kobiro kendo gine chako biro 97. Yes. Kadonde mnokele parliament. To ineno piny ni nitie jok miluongo ni lobbyist. Yes. Nitie jok ma miluongo ni shareholders makoro jok manene bank bengi gin mag biashara mag. Ng'en jogi gin mag sponsor election. Gin mag sponsor election. Elections en gima expensive. Pesa mitiyo go en pesa mang'eny kabisa. Kata kirango MCA ditiyo pesa mang'eny kabisa. Pesa na bugo kai. Pesa nyaka nyalo kuom contractors. Pesa nyalo wuok kuonde moko nono. To jo bengi gi bende ga jo biashara. Gibe gibiro rango nto bwana ng'ano mo nyalo support mo nyamiyo pesa.
mondo kwasemiye pesa to koro chike mokelo gin chike maber manyalo miyo watim biashara marwa. Jeff aken tin ahinya nyalo bring ni school ndalo mane okel bill mar tobacco bill parliament. Anyalo paro Kaleme Dile giri no keti first class KQ hotel gi diani pitch. Ondiek ne gibudho kanyo ka gine gini bi dare no pitch ni ni no pitch ni kata jak makia kwangere ni pitch kanyo kane giduogo ne goje wa bill no gidwa winjo nikech ango nitie gimoro mano migi ogodho gi bor to mano e gima banko osebedo katimo ka to koro makore momiyo wadhi election tang'isi ni sama ji dhi election jibe nyaka penye to bwana president in kodwa kose in gi jobengi emomiyo gini otimore sama ber emomiyo demokrasi en gima ber demokrasi koro kumosechopeni warango president iwange tir to penji wang'ise ni bwana wang'eyo ni familia unu gi bengi idwa dhi gi bengi kose idwa dhi kod jopiny man gi kura koro neno ka saine chingo upande lakini sasa maneka kila sasa aso yudo duoko mari jaraga kendo an neno na mor kendo momiyo wadwaro ni piny ka piny demokrasia nyaka bedi ki demokrasia kosebedi to jopiny bedo gi duol maginya wachogo jotendgi jotendgi kotamre winjogi to giketo gi tengi to gikawo jok manya winjogi. Erokamano ahinya mano ero ne Anthony Jaraganya gero ni winjo maber kaka Anthony Jaraganya wache ma inde watemo ng'ino achiel kachiel weche mag banking amendment bill mabende koro noketi sani kamoro moro mantie oganda ma ja Kenya to molo jo Kenya na mawinjo dholumo wacho ni eri dhiure bengi mondo ukaw hola sani koro rates odwok chien. Jaraganya wacho ni en mana atamalo 14.5 kende mabande mano ero ber wacho ni mano ok nyal inyowai mabiri nyalo duogo chien koro ganda kik bed kod luoro ne mar koro wakwe mana jo bengi ni kik gilornwa gibed tore je ne giwacho ni koro ko bigolo ola ma unsecured nikech mano gibro weyo jo mathoth manyalo tiyo kod payslip kaka watiyo gi wanyalo bet ni waonge kod pong moro waonge kod nyamburko moro menyalo margo mano nyalo bedo matek kata kamano ero Jaraganya wacho ni kaguna yudo gimoro achiel ma osetim maber kod mano to wach ni anang'e ni gimoro osetim maber nitiere mang'eny ma en bende ong'eyo Anthony erokamano goriti ne oganda aka thuolo ni makende kagonu goriti ang'eyo ni winjowa gik momiyo watimo programs gi en mondo puonjre to tiegruok motiegre en mondo wamedre rieko kosebedo go to koro dak bedo mayot. Erokamano ahinya mano ne an Jeff Olomba kaka Anthony Jaraganya kumarach.